ng'ato malaro kom mar tend piny Kenya. ODM nyalo biro chungo ng'ato malaro kom mar tend piny Kenya. ODM kaka nyalo, ODM. Nyalo biro chungo ng'ato malaro telo. Koro biro luwore gi kaka piny ochopo, ka piny chalo kaka ndalono, ka ndalo mag yiero go ochopo. E kidieny mane? Eh? Jatend piny Kenya, president, koso jalup jatend ma en deputy? Ema? E ODM. ODM dhi chungo ng'ato kaka president koso deputy? Ok wadhi chungo achunga kaka president emwadwaro. Ing'e ni sirikal ok nyal bedo party miloso ni in ibiro bedo deputy. Party en gima iloso mondo ng'ato omak sirikal. Emomiyo party ok wanyal loso party ni wan wabiro kochopo yiero ni to kwase strengthen party to wadhi bedo deputy mar ng'ato. Party marwa en party ma wan gadiera mar dhi laro loch, kata wan wanyalo tiyo gi parties mamoko mwawinjrego. Koro kochopo kanyo to wabiro na timo gimiluongo ni hard bargain. Koro ji biro bargain, ji biro winjre ni koro mae kaka wadhi nyime, kaka watiyo. To ji biro neno ka sienyre asienya. Kata president no koneno ka party ema attractive. Inyalo napo ni kata obo osienyre moduogo mana korwa koni. Moduogo donjo Ni ema ODM. Koro okwayo ni en bende olar kata Ka jatend